kendo nyakoro mogi wadhi nyime gi weche manyien kama jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo piny owacho odwok piny nengo mar somo. Ywak ma kama biro kaluwore gi nengo mamalo mar somo osethiro somb nyithindo manyiri e kaunti ya Migori kod Kenya mangima. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler mar wachni. Piny owacho ka otenore moko mago mag piny owacho osebiro ka kedo kod agete mathoth ma osethiro somb nyithindo go manyiri e pacho kae ma oting'o mako yemo mondo oganda kitgi kod timbegi makindegi osekalo kaka mano mar nyange pek moyudo taulogo mag ria kaachiel kod mamoko. Moko kuom agetagi mosethiro somb nyithindo go manyiri ma oting'o mako yemo mondo osebiro ka dok piny e kaunti ma Migori. This culture whereby girls think that they have to be reliant on men, that is a culture that we need to shift. That mindset needs to shift. Girls can be independent, reliable and self-sufficient. Kata kamano, moko kuom jokanyo e sekta mar somo wach nengo mamalo mar somo sani makoro medo thiro somb nyithindo go manyiri e kaunti ma Migori. Nyalo biro kanyakla mondo mi wanyalo konyo chiwo school fee ne nyithindo ma chandore to sirikal be owinjo duok nengo somo piny mondo mi ng'ato ka ng'ato odhi sikul nikech ka ok wasomo to Kenya ok bibedo piny maber. Nengo somo kende, nengo gik moko te ni malo. Jokanyo ge sekta no mar somo riko ni wuoyi skund sekondari mar nyiri mar Yugi Ogango e subkonti no Marongo e kinde nyasi ma wuoyo kod jopuonjre mane olosi kod jopuonje machon mar sikundno ma ong'ere kaka Luminae wach nyithindo manyiri mathoth pod yudo pek e yudo somo. Ka nyithindo setimo penj e form 4 iyudo ka kata mondo gidhi mbele e university sani nengo somo dhi malo kabisa ma nyithindo mae families modhier ok bi nyalo dhi school. Koro government okamin mondo ne kaka nyithindo nyalo somo. Joan Juma achiel kuom jopuonjego mane osomo e skund sekondari ma Yugi Ogango wach ni piny owacho nego duok piny nengo mar somo e pacho kae mondo jopuonjre to ahinya mago manyiri yud yot e yudo somo. Ka nyithindo biro e school to kochako chulo fee to gikwamo gi e kore. Kore wakwayo ni capitation ma government kelo mondo gisud mondo med bedo mang'eny matin mondo mi nyithindo onyal somo e yo makare. Nengo mamalo mar somo osemiyo moko kuom jopuonjre ok bedie sikul e kinde duto gino mosimo kuomgi koro ok tim maber e penj ka moko bende chunygi osetho kod somo kendo weyo sikul. Ka opogore kod nengo mamalo mar somo, jokanyo e sekta no mar somo bende dwaro mondo koro piny owacho okony ne jopuonjego manyiri oyudo taulogo mag ria. Sirikal owinjo duok nengo sanitary pads piny ama owinjo beni miyo gi ji nono nikech mano en gima ng'ato nyathi ka nyathi kale to seche moko ng'ato onge gi pesa monyalo nyiewogo mondo mi wich kuot kik makgi ka law odwanyore. Wan kaka alumni gima wasebedo ka watimo ni ka wafwenyo ni school nigi shortage mar sanitary towels to watemo kendo wayudo pesa mwane kaka wanyalo nyiewo to kata kapok wanyiewo gi sani to mano gima wadhi timo mondo mi wakel negi to wakwayo government bende wagoero kamano nikech government osebedo ka kelo to koromo. Lipot mawuok kuom migawo mar somo yango ni pod nitiere nyithindo manyiri mathoth malewo sikul e kinde ma gintiere nikech gionge kod nyalo mar yudo taulogo mag ria ka skunde mathoth e kaunti ma Migori bende pod onge kod kata chope ma jopuonjego nyalo tiyo godo e loko taulogo mag ria. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.